Jolweny mapachoka kod obila ochako apedha mager ne jokuoge mag jamni e kaunti za auchiel mag North Rift. Kata kamano, jonjore chalo manyiero chenro makamano kaluwore ni ne gichagi monjo jodak ma Samburu kendo lal gi jamni. Monj manotimore otieno manyoro no koro oweyo jodak ma Samburu kod gihondko ka odok ni jolweny ni e gwengego. Chris Owino nitiere kod lipod ni matut. Seche machuo kende bang' jolweny kod obila molo e kaunti auchiel ma arita kwe oserochore e gwenge mag North Rift, jokuoge mag jamni ne omonjo kaunti ma Samburu kendo lal kod diek mohewo 30. Monjo makamano mane otimore kar saa 5 otieno manyoro ne oduoko piny geno ma jodak mag kaunti ma Samburu ne nigo e wi chakruok mar apedha mar mako jokuoge mag jamni e kaunti auchiel go. Ilikuwa saa 5 ya usiku. Niliamka nimesikia sauti ya watu wakifunja hapo kwa boma yangu. Sasa wakati nilishomoka kwa kitanda, wakanisuia kwa mlango. Ndio sasa watoto wakaanza kulia usitoke nje kwa sababu utapigwa risasi. Saa 5:23, saa hiyo sasa mbuzi sasa yote imeenda. Ilikuwa 30. Mbuzi yote ilikuwa 30. Wachore ni jokuoge go maneo manore kod gik lweny mager kaka bunde ne olore ne jodak ma e gwengego motelo ne lal kod jamni magi. Tumechindwa sana. Kila siku saa 12 tunaingia manyumba. Hakuna hata serikali anakuja hapa kutusaidia watu. Wanakuja tu kusema tu operation hapa na hakuna hata fila anatusaidia sisi na Pokot anatumbua sisi. Mimi nauliza, kwani Pokot wamekuwa serikali ingine? Ama Pokot wamekuwa superpower? Na hivyo watishike hata na mambo ya operation. Anakuuliza kabisa. So e county mabaringo lit kod kuyo okwa kwa gwenge mag Baringo North e kinde iko matoni barkutuo mane one kod jonjore jumbe ariyo mokalo. Kane oloso e kindeno, jatend migawo mar Saga Simon Chelugui omedo singo ne jodak ma Samburu ni piny owacho timo duto manyalore e tieko monj ma kinde ka kinde e gwengego. Rais William Ruto ambaye yeye mwenyewe alinipea kazi kama msaidizi wake nikiwa waziri, ana mpango na ana imani na ameweka mikakati ya kutosha kwa kuweka mapolisi wetu wale NPR na pia askari jeshi, kwa sababu haina haja tukue wanajeshi ambao wanalinda DRC na wanalinda Somalia na watu hapa Kenya wanakufa. Jotelo go bende odok ne piny owacho kuom golo chik mar tero jolweny e apedha madhi nyime. Rais hajafunja sheria. Section 241B inasema kwa muda wakati kuna emergency, the president can deploy the military, the defense forces to cooperate with any other security agency to protect its people in case of emergency. The great people of Baringo, of Marakwet, West Pokot, Laikipia, Isiolo want to be protected by the constitution. Na mimi nataka nishukuru Rais William Samuel Ruto kwa kusimama imara na kuchukua hatua hiyo. Kaluwore gi oboke mane ogol kod migawo mar arita kwe tarik 13 dwe mar 2 higani, piny owacho ne oyango kaunti auchiel e pacho kae kaka gwenge ma arita kwe rachie mogik. Counties go gin Turkana, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Baringo, Laikipia kod Samburu. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.